Ma ka koth obiro to koth ywerogi. To an koro gima rach na sani moloyo en ni ka shida moro nitie ma kata pesa obiro molewo, kata pesa obiro matin, kata koth omonowa tiyo tich monego wati, en tijwa kaka jotelo mondo wawuo gi jopiny. Wakonegi ni koth oyudowa to pesa ne pok ochopo. Koro nderni pod okwamo, pod ok losre. To ka koth ochok, kata ka pesa obiro, to wanalos nderni gi. Japiny ok ng'ama rach, japiny ng'ama winjo wach. Koro kaka jotelo, mane maneno ni county government nyaka wuo gi joge. To kine ka county government koro ling', nikech koro Rosa ema koro igoyo kabisidi, to Rosa nogo onge pesa manyalo loso go ndaragi. Dagomb nalosi to aonge gi uwezo ma dalos go ndaragi nikech mano pesa mok bi e tapa. To Rosa ni gombo bedo gavana koro ma Kisumu. Trevor donge idhi ya Kisumu County? Ok ema apenji ka koro gin ema iwuoyo kodgi to Eh, giduoki Trevor, idhi ya giywagore ni. Kisumu County? Eh, an aja Koro Kisumu County. Igo kura Nyaka. Kisumu County? Kabisa. Iya nding'o panga. Kar ing'e gini maler. Koro ema apenjo ni in ja Kisumu. Eh. Koro in ineno ni Rosa ni